Weche matimore alwora counties ma pacho kaendi wachako kod kaunti no ero ma Kisumu, kuma bende CAS migao mar East Africa Community migosi Ken Obura onyiso kaka osiro lwedo lipot mar BBI e kinde campaign mare ma bende notimo ne laro kom gavana ma kaunti no ero ma Kisumu. Kolose boma ma Kisumu bang' lando ayanga ni obiro laro kom gavana e kaunti ma Kisumu e yiero maduong' kochopo higa manyien. Migosi Obura ojiwo jopiny osir lwedo lipot mar BBI kowacho ni lipodno ero biro medo omenda ma bende ichiwo ne counties ma pacho kaendi kowuok e atamalo 15 nyaka atamalo 35. Owacho ni wach mosruok ma bende nobedo e kind Ker Uhuru Kenyatta kanyakla kod migosi Raila Odinga osekelo dongruok mathoth ahinya e kaunti ni eri ma Kisumu. Kata kamano okwedo wach muko ute jo ohala e chuny boma ma Kisumu ma bende owacho ni osekelo lal mag tije mathoth ne oganda mane omiyo wakwa unikanyo kata piny tek nadi kata kech ng'eny nadi gimiluongo ni handshake gi BBI watim ang'ono wa support uwinja kendo BBI ni nyakung'eni nigi gik mang'eny mabeyo ma gik machalo e kaunti kae ng'eni dhi ter pesa mar kaunti from 15% to 35% ma BBI kelo Kisumu kendo ni Kisumu ka vijana oye ni Kisumu ka kanyo yudo bilion moko 7 koro wadhi yudo bilion machiegni 20 uwinja.